Ndikruok kata lony mar ng'ato ema onego bed ni miye telo. To king'iyo kaka yamb siasa ni dhi, higa mar 2027 ni be kuma odhi lokore adier? Nikech kata mana sani waseneno ka joma rowere miluongo ni Gen Z ok kaw kura. Koko to gintie, lakini sama koro idwaro lokruok to Ing'eyo ni gionge. Trevor, an gi yie gi rawere ma Kenya. An chakre nyuola nyaka bedo marom kama. Pok nanenoga, higa mokalo cha ema naneno. Ka ng'ato, nikech kech makaye e ot, ochomo bunde, igoye gi bunde, to chomo achoma bunde na ching'. Ogoyo, okedo ni finance bill no nyaka gore piny. Mano hono mane pok otimrega. Koro Gen Z gi, kik wa condemn gi gi chon. Gin gi saa gi, gin gi weche gi, gin gi yore gi ma gitimoga gik moko. Kura gibro kawo kendo gibro goyo. To gima duong' madwa wacho, gik mowacho gi, Owino wacho ni josiasa sama menyo lomba lomba ji. Wan kaka jo Safina, gima wachiwore en niya, wanyisi gima in ema idhi timo, ok wabro miyi. Ka wawacho ni VAT bro bedo ni oko, ibo chul mana 5% sales tax. Sirikal ok chul VAT. Japiny ema chulo VAT. To japiny be ema chajo VAT no. Teko mar VAT no nie lwet japiny. Nusendikoru gi jo Safina ni kochakre chieng' ma kama, VAT wawito oko. Donge un ema uchulega? Chieng'no kochopo, sama idhi nyiepo, nyis jaduka VAT sani ni oko, ok wachul. Ji ochul mana 5% sales tax. To ok jaduka be tamore Ah, mana ah, uso. Jaduka bende ng'e ni VAT ma jaduka choko ni ok ochoke ni en pesa ne. En pesa mochoko kaka an agent mar sirikal. Koro bobo wacho ni ah, sirikal nowacho ni VAT onge, sani wan koro ETR marwa wa configure waketo mana 5% sales tax. Mano ema wabiro tero ne sirikal. Koro teko bet e lwet japiny, ok lwet jasiasa. Kendo gimoro mawacho madwaro mondo wawinjre maber. Kik bed ni sama wawacho ga gigi kata competition gi, kik bed ni wawacho gimoro mar lombo it japiny. Ma e ngima mar ng'ato. Sama ne Kibaki ochako free primary education, ji nowacho kaka ka jo KNUT nowacho ni mano gima ok nyalre. Ok nyal tiyo Kenya ka. Ni ratio mar japuonj gi nyithi skul ok nyalre, ni gino ose fail. To kane ochopo term 1 higa mar 2003, nyithindo nodhi e sikul nono. Gima ne Kibaki ojiwo Saitoti, wuoth e gwenge, imany nyithindo moko odhi e skul, ji te dhi e sikul. Sani primary education manono ni, okawe mana ka gima koro normal. To kane ochakre ji ne ywak. Wan kwa wacho ni ok wabi chulo gope ma bandia gi. Thieth bro bet nono. Ok en sirikal ema tuo. En japiny ema tuo. Japinyno ema bodhi e osuptal. To wacho ni wan kaka nwago kura, nwandikore ni thieth en ang'owa? Nono. To joma wacho ni jo opposition gi kok umako Ruto ok onge kaka unyalo yombo President Koro William Ruto nikech udhi pogo kura e dieru ka. Wea koni, wea koni. Sirikal miyiero gi Kenya ka matinde chakre katiba manyien en 50% plus 1, atamalo 50 gi kura achiel. Mana sama opposition opogre ga ni, ni ok giriwre. Kata Ruto en owuon no, en bende mana ei jogi. En be nyaka omany mana kuchege mabro chope atamalo 51, 50% plus 1. Koro kata ka ji ok oriwore, onge, onge tabu. Kendo kipenja gi pacha, mano e siasa maber moloyo nikech jopiny koro bro rango jo Safina, ang'o munyisowa? Jopiny dhi rango jo Mayenyo ka, ang'o munyisowa? Dhi rango Ruto, ang'o minyisowa? To giwacho ni kwa pimo jogi, Safina en namba achiel. Samoro joma oyiero Safina gin ji 48%. Joma oyiero Ruto gin 22%. Joma oyiero Gachagua gi timbe cha, lange cha, 13%. Koro ji dhi e runoff ma en Safina kotelne gi Jimmy Wanjigi, jalupne Willis Otieno, to gi Ruto, jalupne en Kindiki. To jopiny koro wacho ni kuom ji ariyogi, ng'awa ma kwapime ratil oromo bedo ni nigi manifesto policies wadonjogo. Koro wan wanyisogi niya, thieth nono. Ruto nyisogi ubo chulo thieth. Wan wanyisogi ni OCPD, polis ni ka. Wan kaka jo Safina gima wacho ni OCPD ma wanyisoga ji ni orders from above cha. Wan wadhi ketho wachno. Jopiny biro gone kura OCPD margi. To kila police station biro bet gi local community oversight committee ma gin jogweng'no bet rome bura to yiero committee mar oversight mabo tiyo gi police station no. Ma ka nitie wach moro amora marach to committee no dhi rango wachno. Kok udwa mano, Ruto ni kanyo. OCPD be yiero. OCPD wacho ni gone kura gi jopiny. Ma OCPD biro wacho ni an oyiera gi jopiny. Mandate mara ok ayudo kuom ng'ato koa Nairobi. Mandate mara ayudo kuom japiny. Ma onge ng'ama biro biro e gweng'a ni biro kawo Albert Ojwang' golo Homa Bay kelo Nairobi tisande e police station tinego tiduoko Homa Bay kaka maiti. Ng'ama ibiro penjo ok en IG, ibiro penjo OCPD ma gweng'no. Gine, Trina. Ah, owatieki. Amiyi thuolo mondo iduoke. Koro mago gin manifesto, competition of ideas. Iwinjo? Nikech gima ji te manyo kaendi onego bed ni en ber mar japiny. To ka nitiere ji ka Owino kata Lange moko, mano ni mano gima rach. Gin bende gibiro to ginyisowa ni maendi ema watimo. Tiwene japiny amua. Nimar Safina ni ema ber, or mar Owino ni ema ber. To jopiny ma